Mwalimu wacho maber nang'o, signature gi ne nitiere documents. Koro mano direct evidence do, mano mokwongo. Mar ariyo, owegi nikech signatures go eko ne ok ginyal sign without direction. Either direction from the constitution or direction from the authority they work under. To king'iyo the direction ma constitution ne ok giluwe maber omiyo nomagi. Koro sani adwa address weche moko ariyo ma mwalimu wacho ma very important. The first one ni idea ma political responsibility ni nochak mana kae Kenya kae gi jok mane dwa ni jo siasa moko mondo riemb tich. Hapana. Political responsibility ochakore chon kabisa, ancient Greece. Nitiere josomo madongo dongo ma wa reference ga kwa nono society kawuono. Ng'ato kaka philosopher idendo ni Aristotle nowacho ni jotelo exist for the common good. Maka jatelo tiyo against the common good to en unjust. To ka en unjust to obedo replaced. And this is why the court process cow time. Lakini gima ok cow time en political responsibility. Nikech awach ni court process odhiyudo ni officers adek gi are guilty in 2032. By that time, Pia Wandayi ok bibedo minister samoro. Koka manto nya bedo minister to in another department. Koro political responsibility ok en mana gimo wawacho mondo ng'ato oriemb tich kata ng'ato oyie ni makosa notimore mondo we tich. En mondo wageng' ng'at machielo timo makosa kasto dhi wacho nang'o dak nuriemb ng'ane. Kwa dok chien matin to wang'iyo iluongo nang'o Grand Coalition Government ma 2008 to 2013. Kane ODM temo riembo temo suspend jomoko kaka minister ma education at that time Sam Ongeri, kano temo golo Muho Kenyatta kumane otiye notame. Jogo ne wacho ni ging'e appointing authority to appointing authority pok owuoyo. To kane jo ODM okoso ndalogo yudo ka William Ruto ne minister for agriculture donge en nochiegi wach mochune ma at the end no resign donge. Koro kwa kao ni selective justice ema wadwaro keto e political responsibility to kwa biyudo telo maber. Nyaka wayie ni nitiere jo Ugunja mang'eny manyalo tiyo tij Wandayi. Okochoni nyaka waket Wandayi kanyo kata odwanyowa. Kata mwalimu odo wili nyatime. Tijni ka mwalimu nyatime maber okodwa mana yie. Ang'e ni pod arito political responsibility no chik monde ke Kenya ka. Alafu political responsibility and one of the principles of governance. E piny mora maluwo democratic process. Nang'o nikech political responsibility nyiso ni tich mwamiyi ni omiyi godo out of trust. To trust ma waketo kuomi ni en trust ma samoro wuok kuom ng'ata di. Kaka president wacho nang'o, amiyi tich kaka minister tina maber. Ka ok itiyo maber, ok ochuno ni nyaka president rit court mondo eka gol ng'ato. To nyaka be wawach adier ni sani kwa nono telo maber. Jatend piny lwete omaki nikech kogolo Germany to oketho agreement. Oketho agreement manokelo Germany e komni. Dine en ng'at machielo kwani nokawo muda maromo nade kane pok ogol ji kaka iluongo ni Aisha Jumwa kata minister mar health kane makosa timore e ministry ne. Owacho ni golo Wandayi ok yot, lakini wayie ni gole ok onego bed issue ma wa discuss mang'eny. Nikech makosa nosetimore, jok manoyud ni mani wacho ni ipani otimo makosa ni jogi nosewe nikech chik okara ni chik ni owacho ni gol after 3 days. No wegi nikech samoro makosa ko nikech onge charges mobedo broad. And then finally gimomiyo political responsibility is important. Mwalimu wacho ni jogi are not flight risks to jok manogo sosi Kisumu gin flight risks. Nyaka wacha chadieri. Jok manogo sosi Kisumu onge gi pesa manya idho ndege mawuok Kenya ka sani.